Lipot mar bero mar ringre nas ma bende en wuon riwruok mar Toto Touch Susan Njoki oyango ni miyono nonegi kokalo kuom decho aching' e osiptal maduong' ma Chiromo bade ma Braeside. Lipot mar bero no otim kod jotim bero 6 oyango ni Njoki node seche 4 bang' chamo chiemo mare manochamo mogik chieng' tich ariyo juma mokalo, ndalo achiel bang' tere osiptal no ataro mar dwaro mare. Mosenindo Susan Njoki mane yudo thieth mar tuoche mag paro mang'eny mar obwongo nolieko kokalo mbui mare ni jaode Alois Ngure ne oro laktache moko 4 mondo mi ochuoye sandan gi yath moro kendo bang'e notere e osiptal ataro mar dwaro mare. Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Jumachiel bang' tho mar apoya mar Susan Njoki e kar thieth ma Chiromo e bade ma Braeside, anyuola mar mosenindo Njoki ma bende en wuon riwruok mar Toto Touch ochokore kar kano ringre ma Montezuma Mona Lisa e chenro mar bero mar ringre Susan Njoki. Ma oyuoro e chenro mar bero en jotim bero 6 mochung' ne anyuola, sirikal kaachiel kod osiptal ma Chiromo. Ka obila mag okwach kich mawuok e tesend obila ma Kabete ma bende timo nonro e wi tho mar Njoki bende ochopo e bero ma otimore e kinde mohingo seche 4 ka anyuola rito. Ka lipot mar bero ochopo, ne en lipot makelo buok. Susan was died because of what you call manual strangulation. Manual strangulation basically means that, if I put it in a normal language, ni kunyongwa kwa shingo. There were features of compression to the neck, and those features are in keeping with manual strangulation. There are also features of lack of oxygen in the blood as a result of neck compression. Jotim bero oyango ni Njoki ne otho e kinde mar seche 4 bang' chamo chiembe mogik bang' chopo e kar thieth ma Chiromo e bade ma Braeside manotere ataro mar dwaro mare kod jomoko 4. Mosenindo Njoki mane ni kod midhiero mar paro mang'eny kendo ne yudo thieth yande oketo e mbui mare kowacho ni jok moko 4 mano or kod jaode Alois Ngure nokawe motere kar thiethno ataro mar dwaro mare kowuok e dalagi mayudore Kileleshwa. As family, we may also decide to do toxicology and other investigations that may help us really know what happened. But what there is that we are almost satisfied because the intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will, was there. The instruction was given by the husband. As Kamengere's family, tunaweza shukuru sana tukapata justice kutoka kwa serikali, mtusaidie sababu tumerusa our loving sister. E kinde ma jaode Alois Ngure koro en achiche tho mare kendo lipot mar bero bende yango ni ne ode. Anyuola mar Susan Njoki koro ywago ratiro e kinde ma chenro mag ik bende dhi nyime. We cannot lose our sister that way and also lose the right to bury her. So we will discuss as family and we will know how to do it. Alois Ngure nyocha osemaki kod obila mag okwach kich kendo ne oweye thuolo kod rambum tich 5 juma mokalo bang' ndiko dhoge e tesend obila. Moko kuom jogo ma osendiko dhogi en laktar Onyancha mane en laktar mar Njoki kaachiel kod nases manobedo kod tudruok machiel kachiel kod Njoki. Maling'ling kowuok kuom jogo matimo nonro e wi tho mar Njoki lero ni moko kuom achije wi nek makamano ringo kendo opondo kochakore juma mokalo kendo gie sani obila lewogi. E ote manochiw tich ariyo godhiambo, jatatije mar osiptal ma Chiromo Vincent Hongo yande owacho ni osiptalno tiyo machiegni kod okwach kich kendo kano lipode duto mag thieth mabiro konyo e nonro mar tho mar Susan Njoki. Cynthia Onyango, Ramogi TV.